Machiegni kendo Nyakaramogi Ajwang'. Sirikal ma pachoka nolando ayanga chenro mar chako loro kuonde rito nyithi kiye e pachoka. Ka chenro no igeto ni onego rum ka chop higa mar 2032. Piny Kenya nitiere kod kuonde rito nyithi kiye 902 kama nyithindo mohewo 40,000 odakie pile ka pile. E chenro mar mine wacho Otieno makawuono watwa kod Winfred Otieno, Director mar Agape Children's Ministry e boma ma Kisumu kotudore kod loro kuonde rito nyithindo. Oimore Winfred ka intiere e studio marwa e county ma Kisumu. Otieno makawuono ageno ni riyo mabera arwakini machiegni kenda mi thuolo mar mondo mi fulrinwa to bende nyalo mana nyiso matin kotudore kod Agape Children's Ministry. Machiegni Winfred. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya kuom wach makawuono. An nyinga Winfred Otieno. Atiyo Agape Children's Ministry Kisumu. Machiegni twako Otieno makawuono Winfred. Mana kase wacho kanyo ni sirikal nitiere kod chenro mano mar loro kuonde rito nyithi kiye. Mano kochopo kanyo higa mar 2032 winjo bed no yudo ka kuonde mirite nyithindo olor duto. Kinde mani winjo wach makamae in kaka achiel kuom director kata achiel kuom jal matiyo machiegni kod nyithi kiye kata nyithindo ma onge bombegi e boma ma Kisumu kendo dak kumoro achiel Agape kanyo. Wach makamae kinde mani winje ni kawe yo machalo nade Winfred? Erokamano, wach ni kanwa winjo noko buogowa. Nikech sirikal nigi yore ma giketo matayo joma rito nyithindo. To kaluwore gi tich ma ng'ato timo ok nobuogowa. Nikech wang'e ni sirikal koloso ratiro ma nyithindo to giloso mondo ber obedie. Nyithindo ni oko kama mang'eny machandre ma romo gi weche mopogore opogore. Omiyo kuonde rito nyithindo ng'eny. To kaka sirikal opango ni mondo gilor kuonde moko, aparo ni nitie gima giseneno. Kiwacho ni nitiere gima giseneno, nyalo bedo ni en ang'o ma giseneno emomiyo koro gidwaro gayo kata gidwaro loro moko kuom kuonde ma irite nyithinde pachoka e Winfred? Erokamano. Gimomiyo sirikal keto ratiro moridre machalo ka giketo sani ni, nikech kuonde mirite nyithindo ng'eny. To kuonde gi ng'eny to gionge gimiro ni standard of operation maber. Nikech kama nyithindo ntiere, jorit nyithindo nyaka bed ni oyudo puonj moro ma giluwo koluwore gi ka sirikal dwaro. Ok onego nyithindo hinyre kanyo, nyithindo nego chiem maber, nyithindo nego yud puonj makata ka gidok e miechegi to ginyalo bedo joma long'o marito piny. To moloyo mano endo, kuonde rito nyithindo mang'eny onge gigi miluongo ni registration. Gima miyo gi thuolo mondo gibed kuonde ma gibedogo gi nyithindo ma gikawo kanyo goendo. Nyithindo hinyore kuonde moko, nyithindo ok rit maber, nyithindo ok yud puonj maber, to nyithindo sama odak kuonde modiyore. Koro sirikal oketo chik kaluwore gi gik ma giwuotho gineno. Sama giwuotho gitimo gimiluongo ni assessment. Ka officers mag children mawuok e Directorate of Children Services giwuotho gineno kuonde ma rito nyithindo gini chalo nade. Be ler nitie? Mano wach mokwongo. Bende jotich marito nyithindo giedi bende gin gi puonj malong'o. Mano wach machielo. To nyithindo moket kuonde gi giendi be gin gi miechegi. Nyathi ka nyathi ok nyalo wacho nyathini noko kamoro. Nyathini nigi dalagi. Onyalo bedo gi jokor gi min gi, onyalo bedo gi jokor gi wuon gi. Onyalo bedo en kich maonge ng'ata, lakini nitie ng'ato. To sama nyathi odake kuonde mirite nyithindo gi ndalo mang'eny, iyudo ni nyathini endi kare nyalo lal. Omiyo sirikal dwaro ni kata nyithindo bedo kuonde mikonyegi giendi, mikonyogiegi, to chieng' moro odok obedo ng'ama long'o e society. Oyudore gi joggi, obed kargi kama onyalo luongo ni mae be dalawa.
Kang'iyo chik ma UN oketo marito nyithindo, chik like iluongo nang'o cha, iluongo ni UN programs kaluwore gi rights of children, haki mag nyithindo gi dho Kiswahili, wacho ni a child has a right to life, a child has a right to identity. Sama nyathi odonge children's home kata kuonde mirite nyithindo ndalo mang'eny, odak kanyo moromo kata higni 18. Nyathini romo higni 20 kata 25. Okia ni an jakanye kata an nyar kanye. Chieng' moro kinyuome kata chieng' moro kodwa nyombo, otimo nang'o? Koro gima sirikal temo timo en ni nyathi kata kirito kuonde mirito giegi, lakini nyathi nyaka connect back to the society. To kang'adi mana matin. To mano gima wapuoyo kabisa. Kang'adi mana matin nikech iwacho kanyo yo makare ni chenro ni mano mar loro kuonde ma nyithindo odake, en mano mar miyo mar mondo mi nyathini ong'e gunda gi e yo makare kata ong'e kuma owuok e yo makare, kik miechgi wiye kik wil godo. Kata kamano Winfred, nitiere jomoko ma jathoro wacho ni kata kopogore koda nyathi ng'eyo kuma owuok e yo makare, nitiere paro moro mosebedo ka wuok kata maliekore. Akia ka en adiera kaluwore ni in achiel kuom jogo marito nyithindo kuonde ma gidak, inyalo nyisowa ka en adiera kata oyo. Jomoko jawacho ni nyithindo ma odak kuonde ma irito nyithindo ni gin nyithindo ma seche moko gikia kaka ji nyalo dak e familia, nikech gin giparo ni kuonde ma gidake kacha, kawacho mana kod dho ngere ni gionge family values ma owinjo bed ni nyathi bedo godo. Adiera nitiere kanye kaluwore ni iwacho ni kuonde ma gidake kacha imiyo gi kila kitu makoro miyo gi giparo ni ngima inyalo yudo gimoro amora mayot. Adiera nitiere kanyo Winfred? Kamano kuom penjo mipenja noendo. Kuonde ma nyithindo dake kaluwore gi programs mantie e kuondegi, nyithindo ipuonjo gimiluongo ni life skills. Life skills miyo nyathi bedo kong'e ni an onego apuonjra tich, onego ang'e kaka luoko, ang'e kaka iluoko sende, ang'e kaka iywecho, ang'e kaka idak gi jowadwa. Koro kata ka chieng' moro bedo ng'ama duong' to en gi value noendo, en gi puonj noendo modhigo kumodhiye. Iwacho kanyo makare ahinya. To in kaka achiel kuom jogo makoro nosekawo gini nikech niwacho kanyo ni wach mar loro kuonde rito nyithi kiye noko mako kod buok ahinya. Gin ikruok mage ma usechako keto piny mar mondo mi une ni nyathi ka nyathi seche moko odok ir watne moro amora mangima, to ne nyithindo ma seche moko utemo fuaro to kuyudo kumoa e yo makare, gin okenge mage mubuketo mar mondo mi une ni nyathini kata obedo ni olor kuonde ma nyithindo dake duto to en bende oyudo kumonyalo dhiye, kamonyalo chako godo bo o identify gi jogo bo wach ni ero anto bende koro nayudo familia mara makoro sani anyalo siemo ni an nyar ng'ane kata an wuod ng'ane modak kama kamae. Winfred? Erokamano. Directorate of Children's Services mochung'ne weche nyithindo e pachoka nokelo program miluongo ni Alternative Family Care. Ma Kisumu en achiel kuom counties manotimo piloting mar program ni. Nyithindo ma mantiere kuonde mirite nyithindo giendi, kuom higni ma wasetiyo kaka jo Agape, onge nyathi ma wanyalo wacho ni pok wayudo korgi, mak mana nyithindo 3 kata 4. To gi nyithindo mantie gi chandruok e dendgi, samoro ok owinji, ok onyal wuoyo, samoro en gi tuo moro miluongo ni autism. Koro gin nyithindo ma nitie gi chandruok mopogore opogore e dendgi ma ok nyal bedo kaka nyithindo moko, mage ma pok wayudo miechgi kata joggi. To modong', nyathi ka nyathi nigi chako kawacho ni nyathi nyaka nyathi gi dalagi, kata en korgi min gi, kata en gi nergi moro, kata dan gi moro. Omiyo nyithindo ma watiyo godo, wayudo gi to wamanyo jogi endi.
nikech e African society wan gi gimiluongo ni kinship care. Kinship care nyiso ni anyalo dagi nyathi owadwa, anyalo dagi nyathi ma en watna kata ok chiegni. Koro mano gima ber sana e kindwa kaka joluo kata jo Afrika. Omiyo nyithindo ma watiyo godo giendi kaka wayudogi kata sane orumo mar bedo kama entie no, odhi obedo gi jodalagi kata gi wedene to ngimane dhi mbele. Winnie, nitiere penjo moro ma bende anno ka ochwalna kae ka bende ing'isa ka ena penji, mano Joseph Ogala ng'isa ka ena penji ni un kaka Agape Children's Ministry ang'o motimo mar mondo mi uwik familia mar mondo mi oneno rwako nyithindogi, nikech par ni ma en nyathi ma yando dak kama nyithindo yando dake. Ere kaka kata ikruok mane mutimo ne families mar mondo mi gine kaka ginyalo rwako nyithindogi, to kopogore kod mano bende wanyalo wacho ni gin alternative family care options mane ma untiere godo maneno ni nyithindogi kopogore kod dhi e familia magi to ginyalo yudo kama gidonje bende. Winfred. Erokamano. Kaka wan jo Agape ikruok ma watimo chalo kama. Ka waseyudo family ma nyathi onego dhiye, watimo ne gimiluongo ni assessment. Koro jotije wadhi kacha chande to rango ni to family ni gin gang'o. Ka nyathi norigo nikech kech, ang'o ma un go? Be puodho ntie? To unyalo puro? To ka onge puodho, unyalo timo ang'o? En biashara mane munyalo timo kata matin manyalo kelo chiemo e dala mondo kik nyathi ringi nikech kech kendo. To mar ariyo, wan gi eiwa jotijewa wan gi jomiluongo ni family strengthening officers. Family strengthening officers gi tijgi en dhi e dala chande, odhi wuoyo gi janyuol kata ng'ama dhi rito nyathi, opuonje gimiluongo ni parenting skills. Kendo kelo ni wach Nyasaye mondo jalni madhi rito nyathi obedi chuny mohore kendo chuny mang'won, nikech seche moko wan joma dongo wager gi nyithindo zaidi, wabedo mager. Kata nyathi otimo makosa matin tigweye kuchocho, kata nyathi otimo makosa matin to dhiyo. Koro wapuonjo families ni nyathini biro, bed gi horuok, kotimo makosa achiel kik ichwade, kotimo mar ariyo uwuo kode. Wapuonjogi ni mondo giwuo gi nyithindo e yo makare, mondo nyathi obed gi timbe mabeyo beyo. Ok ni chweto seche duto. To kokalo mano, ipenja ni to wan gi ikruok mane kod alternative family care. Kuom nyithindo ma wayudo ka dalagi weche teke, wacho ni wamanyo korgi mama, wamanyo dan gi mabathe. To seche moko bende wayudo ka nyathini nosedaga gi ng'ato machiegni kata e gwenge kanyo. Kanyo ma wadhi loso to watere. Seche moko bende watimo gimiluongo ni empowerment. Samoro dala niendi wach yuto teke. To kama wach yuto teke niendi, koro empowerment officer marwa odhi kacha chande to ng'iyo ni to ere ka wanyalo konyo jogi ni mondo wating'i malo matin. Ok wachiw pesa. Wanyalo chiwo mana advice ka kora wuoyo ni tim mae. Kokamano wakonyo gi yawo biashara mo matin mondo yore ma yuto chande oting're malo, lakini ok wachiw pesa. Mago ikruok ma rito nyathi ka chieng' ma nyathi obiro, nyathi yudo ka koro kama onyalo dake ber. Onyalo yudo nanga, onyalo yudo kar nindo, onyalo yudo chiemo kodhi skul koduogo, onyalo yudo gig skul modwa ka buge, kalam, gik modwaro go tete onyalo yudo. Winfred ing'isa ni wadong' gi dakika matin kende to atieko twak mar otieno ma kawuono. Kata kamano wang'eyo ni e kinde ma magi duto timore, wang'e ni ng'ama dhi bedo affected kae maduong' en nyathi. Nyithindo gi to ere kaka uikogi mar mondo mi koro bi ugolgi kama yande gidake pile ka pile, nikech iyudo ni seche moko ma en nyathi ma chakre tin ne
nosedak kuonde ma irito nyithindogi. To koro sa chopo makoro odhi kumachielo. Matiende ni odhi dak koda onyalo kata bedo watne moro. To ma en watne ma seche moko pok nonene ngimane duto. Nyithindogi to gin ikruok mage ma utimonegi. Ahinya nyato gi sani makuri dewa loro kuonde rito nyithindo. Kachiel kod wachni mogik ka watieko Winfred. Erokamano. Program wachalo kamaendi. Nyathi ka wayudo kata ka nyathi okelnwa ko aseyudo nyinge ni iluongo ni Jane. Watimo gimiluongo ni initial home visit. Mondo wang'e ni nyathini akanye nyinge en ng'a, nodhi skul no kodhi janyuol ne ng'a. Ang'o ma notimre momiyo no adala. Koduogo watimo ne gimiluongo ni assessment. Assessment nyiso ni be nodhi ga skul. To chandruok mane mogole dala. Koro counselors wa wan go tich kanyo endo ema timo negi ema bedo kodgi ka kelo negi puonj matindo tindo mamiyo kaka nyalo dak gi ji e society. To sama ma timore ng'ama chielo bende loso dala kucho chonde. Ka nyathi ochako ne ikore wateme odhi dala oteme matin oduogo. Odhi dala nyaka chieng' moro kotieko program mare todhi. To kosedhi dala jatich momiye ni endi luwe kumodhiye ni endi lime wik ka wik bang' wige 2 bang' dwe mondo nyathino tegno kendo komedo puonjre gi jonyuolne kata jomodak godo kaka nyathi onego dagi. Erokamano. Erokamano ahinya Winfred. Mana wachni mogik ka watieko twak mar otieno ma kawuono gi seche moko jip minyalo jiwo godo ji kaluwore ni wach ma kamae jomoko nyalo rwake e yo makare, jomoko bende ok nyal rwake e yo makare nikech aneno kata ka janeno amoro kae Joab Okore wacho ni loro orphanages homes donge nyalo medo ninja maketh arita dak sirikal tiek wach ninja. Wachni mogik ka watieko kodi Winfred. Erokamano ahinya. Anyalo mana go erokamano ne sirikal nikech seche ma giloso chike ka ging'iyo ni to gini dhi konyo nyithindo to dhi konyo oganda duto. To gima onego gitim maduong' en ni onego ging'i ni to programs madhi mbele kuonde mirite nyithindogi chalo nade. Ere ka wanyalo konyo jogi mondo orit nyithindo e yo makare mondo ok nyithindo ka nyithindo dok dala kata nyithindo dok e miechegi to gibedo joma long'o. Mane gima sirikal onego tim. Erokamano ahinya Winfred Otieno, Director mar Agape Children's Ministry e boma ma Kisumu kuom kawo thuolo mar otieno ma kawuono mar mondo mi wabeda kod twak maket kod mai thuolo marwa e morumo otieno ma kawuono ka bende mano Mary Wera head teacher mar Nyaracha mayudore Rongo wacho ka I confirm what the lady is saying about Agape. I have a learner in grade 6 and they do follow up. Nyakwara Mugia Juang wakaw mana yueyo madundo gi sani kaduogo tadhi mbele kod weche manyien kik idhi mabor.